Yes. Asegabedo ka wacho kata diere mane watemo kusayo oganda mag luon mondo wachungo wauguru oko mondo wakaur loch. Loch mit. Telo mit. Emo mineno ka ng'ieni yuag. Ineno ka otemo laro kodwa weyo. Telo mit. Ineno ka njano ng'iyo ni kiuchiewo kinyi tiyudo ka ji polise opangre idala ni kanyo. Ini goni mana sarut tiyawo ni mtoka tidonjo tibet yudo ka ndara neno se yue onge kata mtoka mora mora mane ndara kanyo. Sani koro nyaka obed kodwa e jam. Sani en bende koro sama olornwa jam dwan kode kanyo. Sani jok moko mako chuno koyaw ne mtoka tiyudo ka yawo kariba 10 ringe toke koluore go. Sani mago onge. Koro yudo ka mago sani imido ka koro goye yudo ka koro goye gimbin to koro ang'o matimre. Koro mondo sama wiye pache nyalo lal. Emo nyalo paro ni kar lemne to kar lemni ker nikech biro dwaro mondo thu jopiny gi ker lakini kidwaro ng'ama dwaro lamo en modwaro lamo nikech sani koro kuom higni 2 osebedo ka en e chuny power. Sani koro power no onge. Sani kwadhi kode kanisa iyudo ko obed mane kom ma kawaida cha nchini kancho dhi e court obed mane bench. Dine ben ndalo machon cha koro noseket kome marakwar obet kanyo kendo ng'ato obet kanyo kurita rita en kom iyweya kapet makwer en kom iyweya magada buro ok nya bede matin. Sani kama kom wabete e court cha emo bende obete koro yudo kamago sani koro yudo kamago nyalo goyo pache bo wache ni to kara an kanye koro wiye wil en emo dwaro lamo ni ker ma dwaro lamo to en emo dwaro lamo mogik nikech ker ose move on. Sani en lwenye ma ker goyo lwenye mar 2027 to wadhi goye nade ma wanyo osetieko nikech kiyudo lwenye ni lwenye mar 2 nje lwenye mar ker to gode ker nyose loyo bose keto jalupne ba ker ose move on en poko move on nikech dino benne onyalo move on dugoro kata sani ose resign jan kochopo ni kama koro usanda kama to wadhi awuo gi jopiny to en podi doga pod otemo moko gino ni gino goe. Dongeno nyocha wacho kanyo ni en ng'ama nyalo riembe tich en mana jopiny mano yiere gi milion 7.2. Jopiny mano yiere ok ji 349 gi ji 67. Ineno VOJ jopiny no yiere to jopiny bende moyiero jogo manie od National Assembly to manie Senate. Momiyo wacho ni sami yiero sami go kura nyaka go kura kiparo matut nikech ng'ama miyo ombulu no sama odhi e Senate kata sama odhi e National Assembly en gi ratiro mar en moting'e lwete. Koro jogo kaka ji wacho ni ji 340 go jogo mago duto goyo kura on behalf of jopiny mag Kenya. Aparo ni Victor